Mheshimiwa nyinge jogi duto osechwale nyim od bura. In kaka achiel kuom jaod bura montiere godo kae okinyi ma kawuono. Jopiny obed kod geno mane kotudore kod jeo ma koro owalgi koro osepedhgi e nyim od bura mar mondo mi od bura opuodhgi. An mokwongo kapok achopo kanyo adwa wacho ni adwa nuoyo kendo ni Kenya koro move toward the right direction. Waido ang'o miya wacho mano mana kaka wakili osewacho. Jomo winjore oket kuonde mowinjore and wageno ni within a short time changes dibedo e sirkal in terms of service delivery. Omiyo wan kaka parliamentarian kaka wan koro committee ma wantiere apani wabro ng'iyo jago ma koro dibedo but en kaka ne e sirkal I don't know kabe idhi timne vetting again nikech Kipsang nyo NPS education to koro tere a migration but we'll look into it but one wadhi kalo jogi mondo sirkal odhi maber. Nitie wach miwachore ni Raila wins big. Adwa difa gi jogi. Gazette mar Daily Nation. No. Kenya wins big. It is Kenya. Because king'iyo gik manyocha Raila kedo negi ratich oganda. Omiwa koro ng'ama in charge of ratich oganda. To king'iyo background mar Parino, let us be very honest, and a lady ma very solid on issues mo believe in. Kana ene ODM kata storm ne nitie to kata kana en senator ne yudo kowuoyo e gik ma ohusika gi ber mar jopiny. Wayudo jago makoro dhi bedonwa PS mar health. Ing'eni ne en ng'ama ne a crusader mar rights mar ang'owa jotich mag medics. So awacho ni Kenya wins big kendo wan gi geno ni moving forward Kenya dhi maber. Gima dwa wacho ne ji koro gimoro ni broad base kiang'o base is not there. Kenya is one. Kenya duong' moloyo gimoro amora. Wariwre kaka oganda to moloyo wan kaka oganda mar onagi. Sani koro nego wakungo dhowa to wadonjo offices mag sirkal ma sa 11 isebedo office ma ka jatelo moro donjo to yudi kanyo to wawuok sa 12 godhiambo mondo gimoro amora mwanyalo yudo kata matin waterne jowa. En adiera gima baba ncha wacho kata kawuono winjo kanyo wacho e page moro ka ni onge kaka onyalo tiyo gi Gachagua nikech Gachagua ne temo pogo piny koro onge kaka onyalo dhi tiyo kode nikech en ng'ama nyocha pogo piny. Nyocha Raila dwaro ni mondo piny oriwre. Piny osechako riwore. Piny riwore mana kaka jakom mar journalist no wacho ni ka ji te bede mesa kamipoge kek to ng'ato ka ng'ato ng'eyo ni an aoro ng'ato ka wang'o eleno konegi to nyaka lemo moro wang'o nyaka ring'o moro duga ng'owa dala. Chon ing'eni ni waonge ji machal kamano. Wago erokamano bende nikech owe Raymond Omolo kaka PS mar interior mani ng'eni migawo motegno ahinya to ose prove to us beyond reasonable doubt ni en ng'ama nyalo konyo oganda. Inyalo chopo kuome, en ng'ama inyago ne sim to duoki, to en ng'ama inyalo miyi appointment tiyude. Koro mano be wago erokamano. Wakwayogi jowa mane sirkal go giriwre mondo gikony oganda wan nikech wasedok chien kuom ndalo mang'eny. Ka nyithindwa nyalo somo, ing'iyo kaka koro sani nitie joma koro ne lose direction in terms of ni nitie wan gi jo TAC teachers madhi retire ng'ato ne gigni 40 gi wiye to nobedo train kaka P1 teacher pok ondike. Magi gik makoro ne wa discuss. Inyalo ni e gwengewa osiptende malong'o onge. Magi gik makoro ne waluongi mondo timre. E gwengewa jolupo bende ikawo rech to bedo processed thika. Magi issues manyaka wawachi. Jopur tiang' factories wa koro nyaka ti. Joma puro mchele nyaka ket kama ginyewe mchele ok ni mchele bedo important. Wan kaka brother wacho ni agenda wa kaka koro oganda onego wa focus on gik moko manyalo miyo wan e sirkal kawuono to kata kiny pod gik motim kawuono gi pod nyalo konyo oganda wa nyaka chieng'. Mogik adwa wacho kapok achope mogik adwa wacho ni wan kaka chama mar ODM koro wa prove to the world ni chama mar ODM ok en mar joluo. Chama mar ODM e chama achiel maduong' moriwo Kenya mangima. Wan gi ji from coast, wan gi ji Rift Valley, Western, Nairobi, Ukambani, kuonde gi te
nitiere kendo baba chunye duong' manyalo accommodate ng'ato ka ng'ato kineno the kind of appointment motimo. Ineno ng'at mathago ji mago koko sani miluongo ni Gachagua ni. E ofise ni nitiere ji 600 mane tiyo to ae dhode gi te. To Raila kano mi position ma less than 14. Ineno joluadi. Doge gi ji ariyo kende. Koso jomodong' te omiyo dhoudi moko mondo mi kik piny ywagi ni sirkal en mar jaluo. Sani ng'eni nonego bed ni koro Kalenjin ema yude to gi joluo. Aneno ka